Rowere mane kaunti ma Migori ochiwo pachgi wi bajet mar Omenda 2026-2027 manyope dhi nyime od bura ka ginyiso mor margi ne pok e sektas mag somo, ohelni matindo, mine kod rowere. Dwachgi en ni mondo mi piny owacho oket okenge makare mar neno ni omenda no ochopo kendo tii godo e yo makare maonge mibadhi moro amora. And pacha kaka kalis mor gi budget manosom. Onge gima nyalo bedo maber 100%, but nitiere maber to gi marach to gi maber berie. Atamalo 28.5 ne migawo mar somo. Kan kaka jayouth aneno ni ka sirikal oabsorbe maber to youths wa manosetieko sikul to pok ondiki kata mane nie contract koro dhi bedo absorb kendo mano dhi bedo afueni ne gin. Mar ariyo, korka youths aneno koketi allocation moro ni women and youth in constituencies, and they are indirect to the constituencies kendo miye pesa mang'eny. Omiye 110 billion, 110.2 billion. Gima wakwayo ni jotendwa manie telo mondo yie mondo pesa ni ochop ne youths mapiny ka, mondo at least ginuang' kaka gin bende gikonyore. Kik bed ni isome kama allocation bedo but pesa ni ok chop ne jopiny. Amor nikech ne gimulo weche mag SME, microfinance, ne gimulo kendo gimiye pesa maber moloyo. Wakwayo jotelo ni pesa manobedo allocated for SME and microfinance mondo chopi ne jo ohala matindo tindo kaka koro man ng'eyane. Nikech inwang'o ka githagore go ohala to kaka giting're malo e ohand gionge. Budget osesom, allocation osetim kendo osepuodhe. Gimodong' en mana implementation. And implementation timore mana gi leaders wa mwane mwayiero. So kae kama pogruok dhi bedi inwang'o ni areas moko obedo implemented 100%. Then areas mamoko ok obedo implemented maber. Ni wan kod gimoro miluongo ni film industry. Sani Kenya odhi digital. Kendo king'iyo ng'eny rawere sani nie social media. For the first time e history mar Kenya, budget nomiyo youths matimo film industry 1 billion. Mamano pesa maber moloyo madhi inua yudhegi mondo mi ginuang' kaka gikonyore. Magi timore mana koro wakwayo jotendwa ni at least in each and every ward wabede kod hubs moko ma jo wanyalo dhiye to timo ginwang'o internet free mondo mi gitim the film industry ma budget sani oketo negi. Iluonga ni Nelson Adika, nyinga mong'ere iluongo ni Rasho. Kada wuoye budget mane CS Honorable John Ng'ong'o Mbadi osomo nyoro, anyalo wacho ni there was inclusivity in all departments, in all areas. Nawinjo ka budget no oguzo gima inyo japiny. Gima nomore budget mane Honorable CS John Ng'ong'o Mbadi osomo, anyalo wacho ni sector mar education. Ing'eni ng'enywa wan jonyuol be, wan gi mahitaji be machielo ariyo motimo koni gi koni. Nawinjo ka mheshimiwa oguzo kar education sector no maber kabisa. Oganda e boma ma Kisumu kawuono nowuok oko e chenro mar kawo opande kendo ndikruok kaka jolut ombulu, nyasi manoba kod riwruok mar okinde matindo e pacho ka